An nyinga Mazelberg yang kwara ajakano makanya gwala. Yes. Itoni Mazelberg yang kwara. Yang kwara. Ijaluo. Ajaluo. Gitiende. Kabisa. Machiegni inya e chenro. Aneno kichacho nwa mesa odiochieng' ma kawuono makoro nyiso ni ma en chwech ma bende en geno mara ni michwe gidonge. Koro nyalo mna nyiso matut ni Mazelberg ni en nga nisomo kanye kata mna kwa ng'eyo kata mana background ni matin. An nonyuola Nakuru to babu ane tiyo kambi ma nobedo transferred each and every time. So after Nakuru wadhi Bungoma, kasto after 4 years wadhi Eldoret, kasto at least Eldoret wadake, kasto kata mana school isomo kanye, skund primary, secondary. Primary asomo skunde mang'eny. Nachako gi Moi Primary Bungoma. Kasto adhi Eldoret Township. After that the Eldoret Union Primary. Mama kanisa skunde mang'eny kama dibed ni en kaluwore kaka babau kata kana tije geni siki miye transfer koso. To skund secondary? Secondary nadhi Chianda Boys High School. Mana school achiel? Yes. Uyoma, mantie Uyoma. Koro bang secondary mani chako tijini koso nitiere kaka bang secondary samoro ni idhi nyaka mbalariany kata college? Nadhi mbalariany University of Nairobi atimo engineering mechanical. Makoro in midusa? Kabisa. In midusa itimo engineering. To koro midusa kata mna kisetimo engineering mitieko mi graduate? Poka graduate lakini asetieko. Isetieko? Yeah. Koro ichano graduate, ichano kata mana mar mondo mi urwakni kondo? Yes. Koro chopo kanye makoro itimo tich ma waneno kaini. Besete manyo tich moro koso ma en passion, talanta, pok ma bende nonyuoligo? Kang'iyo mamwa ne ja biashara. To aneno mano one of the traits mana kaw kuome. Koro kaka corona obiro, akia bete ot. To koro ing'ini corona oketo e ot. Koro atemo ng'iyo gima nyatimo to nok ayudo. Koro adhi alimo osiepna moro. Ayude kotweng'o. Tang'ise ni gima yot ni an banya temo. Mano osiepni ni yudo ka tiyo usi? Yes. Koro ing'eni osiepna okia argument. Koro omiya sindan achiel gi usa ariyo. Ng'isa ni adhi alos gimoro. Koro adhi YouTube tang'iyo kofia moro. Ta loso. Owuok marach. Awacho ni ma ok anyaginene. Aginene kendo. Nichako mana gugudu? After that, ginene kendo. Alose kendo. To wuok maber. Kwanza kofia no ni ka. En ka. Koso dino ben ma? En ma. Mane mane chakogo? Mana chakogo. To ka ne chake to korach. Mana idhi ti donje bui mar YouTube tineno. Nekoro korach Koro ma en repeat mana ginene. Mana loso. Bang' ka nisetimo to wuok marach. Koro aloso mano. Kasto after that to owadwa oneno to ng'ise ni ok iusna. Ausone. Tawacho ni koro osekawo adongang'o. Aloso moro. Kasto nitie osiepna moro. Nyinge Antoinette. Ang'ise ni bing'eni atweng'o. Kasto eno omiya designs matek. Ong'isa ni losna. Koro adhi e YouTube. Ang'iyo step by step. Taloso. To giwuok maber. Makoro kata mana ka ning'iyo mbui mar YouTube kaka kineno kata mana kaka ji chwecho kacha tiegruok ma bende ichiwo. Ema nomiyo kata mana chako imbe chwecho. Ma ing'eyo ming'e kabisa. Ang'eyo kabisa. Koro aning'eni natimo monda approve point ne osiepna cha. Kasto after alosone kofia, scarf gi poncho. Owacho ni to okilos moko tius. Embe ndo uso gi? Ok ousi.
en osiepna ma ginene. Very close friend. En ochweyo mar mondo mi oti godo koso miyo man osiepe en ok ousga. En ok ousga. En dwara design moborwako. Koro alosone kasto miya the idea. Tim niya post status kasto ine kaka ji bro respond. Kasto en be omanyo na customer. Customer mokwongo ne en min gi. En be min gi an be aluongo mama. Koro ng'eni mama wa nowewa 2013. To amongst the people ma are there as my mom, min gi emokao kar mama wa. Practically ng'eni moko nitie I am your mom. Yes. Lakini en nitie kanyo practically to en owuok Machakos. Koro she was my second customer. Yes. Alosone there were many, around 7 things: poncho, sweater, scarf, kofia. Mani losone monyeo. Koro winyo nyakwa Ramogi jong makata kini miyo maneno kanyo wuodi kata na nyari moro koloso ni gimoro e ot kanyo nyaka nyiew mar mondo mi promote donge chakre mana ge ot. Koro after that ochako manyo customer. Kasta ongisa ni yangi ayaw page Instagram gi Facebook. Ta chako post achiel haloso a post. But problem mango, I'm not that person is very active in social media. Okay, inactive. Okay, koso nango, kosi onge time. Inisisi kichwecha koro. Akia bedo consistent. Yes. It is a weakness. Mano challenges mabenda bro mana nyisi. Koro mana ka inyalo mana nyiso wa. Tida luongi mana ne kwara nikech nyingi mokwongo chato tek na mathia. Koro kata mana kwa achako. Katiri mana chiena. Koro chwecho hiye ni chako higa mane? Corona nobiro, was it around March? Mano higa mar 2020. Yes. Koro bet out for apani 1 month or 2 months. Mano no kudhi school, skunde bende no loro. Koso no yudo kisitieko. Podi. But the aspect of now kete a business in around June kanyo. Yeah. Koro mano dwe mar 6 mar higa mar 2020. Yes. Koro sani wantiere higa mar 2020 kod achiel. Koro nyiso ni samoro isetime kum thulu mar higni madero mariyo. Yes. Nikech ang'eni koro jomoko nyalo penja ni Sharon to gik mumoyo mane mesa ka kijana rawera ni bende nyiso wa ni chwecho to kwa nyalo mana chwecho kwa dhi nyime. Ing'e multitasking ichwecho kiwuoyo to dhi nyime donge mar mondo mi kata mna johera magwa ong'e ni magi e gik ma bende iloso. Mana kwa dhi nyime ka kidhi nyime gi chwecho kwara bende nyalo mana nyiso wa ni magi gin moko kuom gik misechwecho. Koro nyalo nyiso wa moko kuom gik ma isechweyo chakre higano. Nikech adadeno mana ogudo gi scarves. Tin bed mana ogudo gi scarves kende miloso. Aloso gimoro amora manya chwecho. Sani aseloso ogudu, scarf, sweater, cardigan, blanket. Nyaka blanket. Aloso gimoko mang'eny. Magi mora mora miloso gi usi. Inyalo mana loso. Anyaloso. Aseloso top. Aloso dress. Among many other things. Itoni koro ging'enyruok. Ting'eni ohala ko ohala nikech ma bende mana ohala mitimo nikech ki isuko kata mana ichwe gi usi nitiere kata mana jok moko oko kacha ma deheregi. Koro ohala ko ohala bende nitiere gi capital pesa mane chako go nikech ng'ato nyalo penja ni Sharon to pesa mane chako go to en pesa di. Ni chako gi pesa di kwara neno ka koro multitasking ditani kata chwecho bunde pok ichako nwa chwecho. Abo chwecho koro nachako gi sindan achiel. Sindan nang'iewo apani ne around 130. 130. Magi sindene gi. Magi sindene. Koro gipogore e size. Luore gi gimidwa loso gi size. Koro
nachako gi sindan achiel kasto ang'iyo usi ariyo matindo tindo. Mago pesa adi koro? Mago around 250. Koro duto te kwan duto te mani chako gen siling 250. Koro kase chako twang'o ng'ene gik moko ka sindan, foot, mago nantie sindan, makas gi ginene nantie ot. Koro at least expenses nodok chien. Ma koro gima dwarore mar mondo mi ng'ato chak chwecho oriwo sindan, to gin sindene mana kaka iwacho ma bende aneno, gintiere rang'iny mopogore opogore, matindo gi madongo. Koro madongo chwecho ma chwecho. Yes. To matindo tindo. Doneno kata karambe koro achiegni bedo gi pok makama. Maka wawuok ka, tambe nyaka ng'e chwecho odiochieng' maka wuonya kora Ramogi wang'. Ma koro iwacho ni sandan, in gi usi, in gi makas, to rapim mora mora kusok pim. Mapimo foot. Foot bentie. Koro gik moko ang'wen. Ma ginene fundi law. Mag fundi law. Mana matiyogo. Kasto awacho makas. Makas biwacho mago gik moko ang'wen. Kasto nitie gik moko mang'eny lakini primary en adekgo. Adekgo. Ema ng'ato chakogo. Koro nitie usi sizes mopogore. Nitie matindo tindo, nitie kaka mitiyo godo ni mae matin. Machwe. Nitie matin molo mano. Mago tichwe go dang'? Luore. Ineno kaka kofia ni usini duong' molo ma. Koro luore gi gimidwa loso gi spacing mag ginene. Magusi. Yes. To bende tich ka tich, bende nigi challenges mage, nitiere gi ber mare. Anero ga chako gi ber, nikech ka gi dho ngere mana positive vibes only. Diwach nang'o kaluwore gi ber ma bende iseyudo kaluwore gi chwecho? Ing'eni titiyo gi something mihero, as much as ni samoro ikawo time ni mang'eny, lakini okiol ahinya kaka ng'amitiyo ne ng'ato. Nikech deadlines inemiset, gimoro amora inemiset. Koro kifail to in, ginene to in. Koro one of the positive thing ma aneno. Kasto another positive thing, kaka ineno an ng'ama dichuo, tachwecho, response maji is so positive and ji dwa neno to ng'ama dichuo ni timang'o, so give me orders mang'eny. That curiosity. To orders go wuok e mbui mari, koso wuok e simu, koso referrals, giwuok kanye? At first nen referrals, kasto afterwards koro people see in social media, just from different angles, but mostly gino siepe, kasto gi referrals. Ber mora mora kendo ma bende iseneno kaluwore kit chwecho ma bende isebedo kitimo? Nitie gik moko masebedo ka ng'iyo, gik moko kaka scarf, kofia mag koyo, those things. And most of the time ayudo ni designs midwaro onge market. Anyalo so design madwaro specifically customized to my own wanting. Tiresome and boring compared to crochet. It won't boring. Makoro kadam magi do motivation. Do motivation gi patience. You have to be patient. Okay. You know kaka sweater ni. Go lay from scratch to here, and it takes a lot of time. Koro ka sweater ni inyalo chwe kuom thuolo maromo nade? Kako ni ng'ato go kata mana order samoro an madware. Inyalo chwe tang'isi ni odiochieng' ma kawuono kwara dwaro sweater machal kama. Inyalo chwe nago for how long? Ma tiyo gi usi matin. Koro roughly a week anya tieke. But ka ginene ka ng'ato ong'isa ni achwech ne, ang'ise ga information te. Okanya kelo ni kiny.
kata the day after kiny. Amiye timelines anya ginene anya lose go. Kasto luore gi samoro gi orders man tiego. Nikech ng'ato nya miya order to an gi order moro. Koro a calculate ne time tangise ni by this time tinya yudo. Ma ini to no kiwuonde gi kaka funde moko ma samoro wacho mana ni kila giri na tuang ni samoro an gi orders. Ing'isi mana ni abiro miyigo kiny. Ma koro kiny kochopo to koro kiyudre yor simu. Koro mano atemo calculate mondo kik wachwanyre gi ng'ato. To koro nikech aneno samples mopogore opogore ka magi ogudu donge to nitie bende scarf ma cardigan man and sweater to sweater en rang'iny mitwang'o no machal gi mitwang'o no gipogore matin. Design mare opogore gi mano. Koro kata mana nengo mitwang'o godo gigi ng'eni nengo no be miwacho ga ni is an elephant in the room. Koro kaka maneno mana kanyalo dhi godo e dho wadh nam chumbi koso magi ok dhi godo e beach. Idhigo magi rwako kanyo magi ng'ato de rwako kanyo to en mar nyako koso mar buyi koso mano mar nyako. Ma ng'ato nyalo rwako ka dhi kanyo kamoro amora ing'eni luwore gi design mare luwore gi design kaka ugoli kiserwake. Koro luwore gi kaka inyalo dwaro mondo idhi kode kata kiyaro kanisa kata kiyaro kanyo. To maganeno ka mana Rastafari joma nigi dreadlocks joma nigi koso dipo ni ok an correct. Original design mare nen what do you call it ugude mag police ki beret. Ma koro that was the original design. Koro after alose jirwake arwaka kamoro for mok mar koyo en mana mar design. Moro ni bende aneno ka ni ma koro mane ma be pod irwaka e wich donge sano ka bende gitegno maber. Koro mano mar koyo ma koro mar koyo nikech sani dong ng'eni bende koyo bende ng'ich nyakwara Ramogi ajwang'a bende gige usi iwacho ga ni gin ga warm. Nyalo mana nyisowa nengo nikech ng'ato koro dipenyi Sharon ogudu isemako kanyo samoro nitiere molombo wang' ng'ato kacha oguto gi tiuso nao ramna bechi in general inyalo mana nyisoge. Ogudu number one luwore gi design to gi usi matiyogo. Ogudu uso between 400 gi 700. Ntie designs ma kao time to gi usi. To ntie moko gin mana direct. Koro between 400 gi 700 ingo ogudu. To sweater? Sweater. An example kaka ma. Tinwa gole. Donge. Wanena maber. Koro kaka ma aneno ka bende en opek maber. Koro ma mar miyo koso ma mar dichwo. Ono mar miyo. Koro mar miyo. Koro ma pesa di? Mano 3,000. 3,000. To koro ma kao time kasti neno design kaka oginene. Inyalo mana ting'o negi mondo gine. Koso okay. Ma design ne tech to kao time. Koro ma around 37 4,000. 37 to 4,000. Yes. To manyalo tiyo gi usi mar romadi kama. Koro atiyo gi usi matin kang'iewo ga to packet niga gi apar. Ma kang'iewo packet niga gi 5. Ma madongo to ma matindo. Matindo. Koro ma akawoga around 15. Mano packet achiel gi nus. Mano itiyo gi usi 15 e twang'o ma e twang'o ma. To ma itong' gadi? Ma tiyo gi usi 7 madongo. Usi 7. To usi bende ang'eni nengo ne bende oidho nikech sani bende ngima tek. Koso usi to nok oidho samoro bech chiemo emo oidho takia nengo usi koso usi ok oidho. Gimoro amora oidho. So long as ginene mafuta oidho.
anything else bedo affected. Mbui mari nyalo yudi kata mana kanya nikech niwacho ni mbui ti yudi kata doko ni ok jathoro bede mbui ahinya. Koro ok jathoro bede mbui be gibro yudi adier ka gidhi manyi. Sani atiyo gi Instagram to gi Facebook. Baba Kui Crochet. Baba Kui? Yes. Baba Kui Crochet? Yes. Mano e Facebook gi Instagram? Facebook gi Instagram. Ang'eni ji biro penjo to Baba Kui ni? Nachiegni penjo kata ni Baba Kui ni to akanye. Koro, ji paroga ni an gi nyathi miluongo ni Kui. Taonge go, sani pok anyombo. Ito ni pok inyombo? Nitie osiepna moro. Waluonge ni Diti, to nyinge ni Dennis Mutua. Ka wan ji ariyo kamano, wan ga two crazy people. Kasto nitie moro mar adek, nyinge en Jewash. Koro chieng' moro apo naluonge ni Baba Katunge. Katunge no koro nowuok kure? Ng'eni owuok Machakos. Koro nan gi nyako mawuok Central. Koro ong'eya to wacho ni koro in aluongi ni Baba Kui. Kise luonge ni Baba Katunge? Ma Katunge ni bende ni chuogo? Koso Katunge no to nyinge nyathini? Kamano, ochaka nicknames kamano. Kasto oyudo osiepa moro ni bende nitie kanyo. Wacho ni ok onyal luongore baba ji kasto en oonge. Koro waluonge ni Baba Kanini. Baba Kanini? Koro en Baba Katunge, Baba Kanini gi Baba Kui? Koro after that, kaka nadwa chako business, atemo manyo nying business, to nok adwa stress manyo nying. Aparo ni, kara ng'ane luongaga ni Baba Kui. Achaka Baba Kui. To mano noseyudo nasechako atimo photography be. By then noseyudo ni nasechako photography. Photography achako just I think a month before Corona. That was around February. Mama giduto te itimo kapode isomo. Koro acho ni koro nasechako Baba Kui photography. Onge tiende monda manying mopogore. Achaka atiyo gi Baba Kui. Manyaka sani in gusipi ugo ng'ata achiel en Baba Kui, Baba Katunge gi Baba Kanini pod uluongru mana kamano. To gimbende pod gionge nyithindo nikech en gombo mara mondo mi awinj diere mabende yudo nyithindo luong mana Katunge, Kanini gi Kui. Apani abo luonge kamano. Koro kamano kaka nachako the name Baba Kui Crochet. Koro sani an gi Baba Kui Crochet, Baba Kui Photography, gi gik moko. Atimo gik moko mang'eny. Kwara mana kaka ileronwa ni itimo gik mathoth. Kopogre gi chwecho, iwacho ni somo, itimo mechanical engineering, ma bende ang'eni bende dwaro thuolo mang'eny. Nikech mechanical engineering utimo kuom thuolo mar higni adi? Higni abich. Koro iyudo thuolo mane mar timo chwecho kapo ni orders mar timo mechanical engineering, bende photography bende ni wacho ni timo. Thuolo iyudo nade kata mana how do you balance yourself? And mana arranging my schedule. Teach kaka photography. Ingeni most of the time events watimo weekend, Saturday gi Sunday. Koro number one, amiyo ng'ato timelines ma botieko tije. Kasto before atiyo tich mora to ang'iyo the backlog man go. Koro atemo fix timings and ingeni people are understanding. Sometimes inyayudo akawo more time timo gimoro, but communication is key. Ingeni okinyanga ngiso ng'ato ni kiny akeloni, to king'iyo your diary
kasto there's a lot of things minyatimo. Koro a communicate ga. Koro wacho ni weche mag tudruok e yo makare. Bende kata mne wacho ni photography goyo picha. Ngene goyo picha bende na skills ma ng'ato dhi e school to soma. Kende goyo picha ni to ng'anu puonji. Before Corona, I was volunteering a studio moro. Kasto ingeni nentie camera, which was not used more often. So most of the time, I go picha, and then the producer then ongisani to masal bag picha gigi to beo bise paro goyo picha na angisani. And in my experience, I've never even seen if they are good or bad. The ideas just come from you. So I started taking photos. Casto one of the employees or my idea mag editing and everything. And then most of the things I learned from YouTube. Makoro to ni mbui mar YouTube ni ema bende koro rowero dhi kacha ka ng'ato dwaro puonjore gimoro amora. Makoro ni wacho ni kaka Mazelbag irwako gudu mopogore. Inyalo go picha. Inyalo chuecho. In gi mechanical engineering kama bende pod isomo pod ni mane wi. Gik mathoth mamoko ma bende ni wacho bende ni manatie. Ma bende ma pod ibro timo bende ng'eni thoth. Madawach ni en mijingo nikech akwara muga juang mar mondo mi wakel kata mana ng'ato mar mondo mi obed kodwa ka. Ing'eni ni mijingo ma kata in mintiere ot, jeep, ma bende diche ma kawuono kwantiere gi kwara, jal ma pod somo, rawera ma pod somo. To somo no okomoni kata mana manyo yor yuto. Iwinjo kanyo timo photography o jago picha, gik motwang'o bende ineno ka uchuecho, ma bende otiyo mana gi lwete pok ma bende entiere godo. Koro en mana jeep kata ne rawera ma bende neno wasani ponono ni pod irango tich nitiere gik mathoth ma bende inyalo mana chaka to ng'ato koneno tich maber mar lweti to ok iwacho ga ni ok dhi nono nikech dong sani mbe yuto yuto mari kokadho e yor kata mana kit chwech ma bende itimo. Koro rawera inyalo mana miye jeep mane mijingo mane ma bende inyalo chiwo ne rawera kata mana ng'ata ma bende nenowa. Out of experience maseyudo from tije matiyo, aneno nitie opportunities mang'eny. En mana pok waneno platforms go. To jirito mondo gine platforms gi. An kang'iyo ga gimoro, kadhi kamoro, tang'iyo ga to gima endelea ka, ere gima nyatimo manya miya gimoro. Koro it is not about rito mondo ng'isi ni inyatimo gini kata gicha. And about being creative in your own self. In anything me experience, what can come out of that thing? Nikech sani awacha ni atimo photography gi crocheting. But atimo gik moko mang'eny. To bendo kiero tich gimemora godo no kiero tich kata doko ni somo engineering. Nikech ng'at ma somo engineering nyaka bet ng'at ma wiye bet. Ni yudo marks adi e secondary? E secondary na yudo B+. B+. To gi B+ ne kwa Ramogi juang mana dong neno ko koyiero tich chwecho ni to pod orito graduate. Koro kise graduate bende ibro dhi nyime gi tije gige koso koro ibro manyo tije andika kata mana kundiki bende ibro medo kata mana tuwengo. Ana bro ntie challenge moro ma bro bedogo ka ng'ato ndika nikech experience maseyudo ginene tiyo ini wuon koso I find it so relaxing as much as atiyo seche mang'eny compared to ng'ama nitie office. Kasto bedo under somebody be aneno nyalo bedo matek. Koro okidwa ni chiki tim kama ambo temo monda ayud kaka nyang yawo company na mar engineering. Lakini ni timo engineering mar mechanical. Yeah, Koro
that is the direction maneno agine ne adhi. Minido mana self-employment. Ing'e mana ber nikech kata mana seche ma bende iparo kata mana mar yawo kambini, seche miparo medo chwecho. Dong ing'e ni bende ka kambi koro medo lony, umedo bedo maduong'. Bende iriko jomoko e tich, donge? Yeah. Koro mano direction ema aneno adhi. Man direction ma bende idwa konya ka sani. Sani bende nitie jok ma konyi chwecho, koso ni chwecha odas kodonjo tin mana kendi. Bende nitie jok misepuonjo. Nitie wadwa matin. Nitie chieng' moro ng'isa ni monda ginene alos ne kofia. Ng'ise ni an ok anyalo losoni. Nitie mano usi, mano sindan. Just copy gima timo. To ne kwayi chiemo to nyaka ipuonje kaka ilupo, ok imiya rech. Koro otemo to owuok maber. But interest ne onge kanyo. Koro after loso anapani gik moko adek. From then pok oloso gimoro amora. An kaka nachako, ng'ama nomiya chako nyinge ne en Lydia Komen. En mano omiya that challenge. Kasto after that one, nitie osiepna moro, en ben nochako around the same time a corona, but nokang'eyo. Apoa ni aneno post. Nikech kinde ma corona ji natemo manyo yore mamoko mag yudo yuto. Koro gimwatimoga, samoro inya yudo an gi orders mang'eny, samoro en be en gi orders mang'eny. Koro gimwatimo, ka an gi orders mang'eny ta amiye among the two. Ng'ama ni free. Amiye to timo. Makoro ni chwecho kaluwore gi orders. Ok ichwecha chwecha. Ok achwecha. Erokamano ahinya. Kwatieko, ang'e ni joma thoth samoro do namba ni nikech kichako inyalo kama chako nuone gi mbui ma bende iyudi kwatieko. Gi wachni mogik. Okay. An kidwa yuda to namba na en 0739 140 071. Mbui mari Instagram en Babakoi Crochet. The same Facebook en Babakoi Crochet. Erokamano ahinya kwara kuom chopo duchi ma kawuono. Kosa kena luongi ni Babakoi kaka jowete gi luongi. Babakoi wagoni erokamano kuom chopo chenro mar Pok Opogore duchi ma kawuono. Nikech en mijing'o kanyakla kod puonj. Nikech chenro mar Pok Opogore kata mana ka wapuonji kit pok ma bende nitiere e alwora marwa. En kaluwore bende gi kit puonj ma bende wuoke. Poni in rawera kata in ng'at mang'ongo ma bende naneno chenro duchi ma kawuono. Lwedo nyalo timo gik mathoth. Chwecho be nyalo mana chwecho kaka am bende idhi mana puonja chwecho mar mondo mi ang'e tiyo kata mana gi lweta odiochieng' kodiochieng'. Kata kamano nyako Ramogi joangi kanye makiluwe giko mar chenro mar Pok Opogore okinyi ma kawuono nwang'iyo pok mar chwecho kitiyo gi usi. Kwa kamano warad kende chenro mar Pok Opogore juma mabiro. Manatai e chenro ni nyinga en Sharon Ong'aw. Riti uru masani.